Diana Ulonde, Ramogi TV. Wadhi nyaka e kaunti ma Migori kama higni abich mokalo lono osienyore kan kunyo mula ma Makalda e Migori County. Masirano ne onego jokuny mula machuo 6. Moko kuom mine mane owito joutegi koro mako tij mula nyaka gi nyigi. Giwacho ni toyo kite kod luoko mula e yorgi mar yudo tonglo. Kapod wadhielo mine dweni ma e sigand kinda mar mine makunyo mula e kaunti ma Migori. Okinyi kokinyi dhano chiewo kendo mako apaya ka gichomo tijegi. Kuonde kunyo mula ma Makalda e kaunti ma Migori gin e apise mag joma ong'eyo tij mula. Mine okodong' chien. Girwako gige tich kendo gitwenyo gode mag manyo yuto kod chir. Kinda omiyo gikayo omenda e wi kite ma Makalda. Kata kamano, masiche mag buche mula to luorogi moketo gi diere. E dwe mar abich higa mar 2018, lono osienyore kar kunyo mula ni monego joma chuo 6. Olivia Wuor gi Judith Omondi nowito joutegi e masirano. Piny ne pek, dwaro ng'eny to yuto nok. Chano miyo minegi oumo wang'gi ne midhiero ma joluwo jokuny mula. Sani gitemo riyo wuoch joutegi ka ting' mag udi turo gokegi giwegi. Kae kama watieni no maya wuon parwa 2018 dwe mar abich. Gisechego eko no weya ka an gi nyathi mane dhi timo klas 8 to nan gi nyithindo 4. Matin gisechego ne ni pre-unit. Koro kane gisetho ne githo ka dhano 6. To no weya mine ma size wagi wana size ni. Koro gi bang'e no kano seikgi to nabedo piny nang'i awacho ni ayudo sechego kana awaro ga rech. To nikech no weya gi nyithindo ma nyaka konyre nyaka gichiem gidhi skul giluokore girwakre. Nang'iyo nano ka oan rech nok nyal konya. Kore gi pesa manan ge lweta bene tin. Koro bang'e no naparo nachako biro na yiero ni mondo abi atika. Bang' ka nosetho nyoweya gi nyithindo 6. Koro chuna ni ambe nyaka bi atika mondo ayud kaka nyakonyra gi nyithindo. Koro an gi pek nikech nyithindo noweya gi nyithindo 6 gidhi skul. Koro koka bira manyo to samoro kaka nyakonyra. Tigo ogunde, toyo kite, yuko pi, ni eka yude mwandu manie buolo. Minegi ma Makalda okoluoro chilo. Gimulo lowo kod kite nikech tij mula ema pidhogi kod joodgi. Luchgi ywayo chiemo e mesa, kendo miyo giduoko mag dwachgi mamoko kaka omenda mag puonjo nyithindo. Koro asebedo katiyo ka mama noweya go ka ni klas 8 no nyo timo penji ga mokalo form 4. Malowe sani ni form 2. Koro ka ematie matin tachwalogo. Mine onywako tich kod nyigi. Ma en achiel kuom nyithindo manyiri ma koro donje tij kunyo mula bang' yudo ich ma ohiu. An kane an e skul namako ich, kaso koro nodhi awe skul. Aduogo nikech kaka nanyuol, naonge ng'ama nanyawe gi nyathi, nikech mamwa ne menyo. Koro ambe nawacho nang'o akonye menyo. Nachako konye, koro achako bira kode kopa mos. Masani pudana na kopa, nikech ne onge pesa manya dogo skul. Ting' mar bedo miyo odhire e hoho mag mula. Eka oyud chak kod chiemb nyathi. Owacho ni pod en kod siso mar dok e sikul. Achako gi uso tong'. Ayae uso tong'. Adonjo kore e gold. Emwa menyo gi mamawa. Opango kaka nya dok skul. Moido matin to nitie kaka wakano. Koro wapango kaka anya dok skul. Mondamba some nikech ambelit na kaneno ka jowet na dhi skul. Tane dhot. Gidolit ni masite moko kenda ywaka. Gie sani chune nyako kony min gi rito nyithindo ma oriwo nyaka mare ma jahigni 2. Kata kamano tij mula ni ok yot. Samoro rogo kuondgi wadonje. Koro ing'e samoro nyachaki hinyo. Koro chunwa biro nikech ng'ama nyamiyo wakonyongi. Nyocha ne pod atindo sama kora gikeni
kabiro matiye to ka ng'anindo dhi darama mokanwa kata ka konyo. Yore mag luoko lowo bende jaket ngima ji kamarach kaluwore ni ji thoro tiyo kod mercury mawachore ni nyalo hinyo ngima dhano. Mercury oketho ga wang' kitiye mang'eny, lwedo bende obaro. Koro mani challenges maya. Mar ariyo, lowo mar gold ni oketho ga del. But mane rach masebedo go kane, lakini gold wuon pesa to en go. Jolony wacho ni gudruok mar mercury e del nyalo keto kwiri e obo, nyarogno, wang' kod pien del. Kwiri makamano bende nyalo rocho obwongo. Paro mar chik ma pacho ka mar higa 2016 ewi kunyo mwandu manie bwolo kwedo tiyo gi mercury e luoko mula. Kata kamano jokunyo ywak ni pok giyudo yo machielo mar luoko goldi. Jotelo moko jiwo duond mine e kwayo kony makare kowuok kuom piny owacho. Barabara oningo jowo yud maber materogi e mining sites go. Jowo oningo bende yudo security maber in terms of street lightening around mining environment. Jowo oningo bende yudo pi maler nikech kidhi kacha pi makacha is so worst. Jowo oningo bende yudo clean environment. Mar ariyo, kuonde mabende osebedo maricho oningo beni set aside e pesa e department mar environment mondo at least inyalo dhi timgo mining closure kuonde ma josa kunyo mokunye gold koro dong ka bugo nitiere wanyalo kata pidhe kore e ndeke. Mine gi sani ogudo wiyegi e bwo lowo e manyo mwandu kaka mula kod kopa. Geno margi en gi masiche biro sudo mabor kodgi. Simfroz Okinda, Ramogi TV.